Bati. Ramogi TV. Jatend kweth makwedo piny owacho Raila Odinga odhi nyime kawuono gi bago romo mag siasa e boma ma Nakuru County ma Nakuru kowacho ni ng'anyo mar tipo mochan chieng' wuok tich juma manyien biro timore kaka ne ochan. Odinga kod Lange okwedo jatend piny William Ruto ka giwacho ni Ruto ne gi joge ni kod paro mar thiro ng'anyono. Jatend kweth masundo piny owacho Raila Odinga nochopo e boma ma Nakuru kawuono. Mandala de kende motelo ne ng'anyo mar tipo ma kwethno chano timo e boma ma Nairobi chieng' wuok tich juma manyien. Asante niombe tuketi. Raila wacho ni romono ibiro bagi e yor kwe mopogore kaka joma kwedo romono wacho. Sisi tunafanya maandamano ya amani. Hakuna mali ya mtu yeyote ambaye itaguzwa. Raila kwedo jatend piny William Ruto e gima wacho ni Ruto temo ketho nyinge lela. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. Jotelo mamoko mag Azimio mane oteno Raila e romono kamoting'o Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Jeremiah Kioni wacho ni ng'anyono ibiro bagi e yor kwe ka gikwayo Jo-Kenya duto mondo riwre e ng'anyono. Tell marafiki za nchi hii wherever they are, marafiki wa Kenya hii, wa Kenya in the diaspora, wa Kenya everywhere, na marafiki zetu ambao wanatumiwa huko wanatuma mabalozi zao, wasiingilie mambo ya ndani ya Kenya. Wacha wa Kenya wajiamulie mambo yao. Wangapi wako tayari? Jumatatu tukiwa Nairobi, nataka mwambie Ruto asikie akiwa kwenye Ikulu ya kwamba tunataka unga, hatutaki gas. Hatutaki gas. Tunataka. Wale wanafikiria kwamba maandamano inafanyika Nairobi peke yake. Jana tumekuwa na maandamano kule Murang'a, tumekuwa nayo kule Thika na Nairobi tutakuwa sisi wote. Yangu ni kuwaomba ya kwamba tukuje tuungane na bamba. Oganda mane chopero mono to yuago nengo ngima masani oidhe pachoka ayiera chiwo tije mag piny owacho ya osava mar IBC e kind midhiero mamoko. Kweth jod bura mag Azimio